iwacho maber ni jakom ten osebedo osiep ni kuom higni mang'eny. In kaka ing'eyo jakom, paro mare mar dhi chung' jakom mar AU Commission niendi, mano rumo mare mar dwalo tend Kenya koso manang'o matimore? Oweyo ni koro wach mar jatend piny Kenya koro kodwa chuth. Nikech kochakore higa mar 2025 nyiso ni en 2026, 7, 8, 9 mane ka koro otieko mokwongo. Nyiso ni higa mar 2027 ok obi. To en gima en term mi bedo renewed after every 4 years. Nyiso ni kochako donje machielo cha be kochako kadho 2032. Nyiso ni koro ok odwa telo mar kom Kenya ka. Trevor jakom en baba wa kisiasa. Kendo en ng'ama iluongo gi dho Kiingereza no political mentor. Mamara and many others. Okay? Kanyo ose goya tua molando ni odhi chung' e kom mar African Union Commission. Gima duong' monyalo timo en hakikisha ni oyombo. Maonge kod kiawa e pacho ni odhi yombo. To wang'eyo bende ni term mar African Union Commission chair en higni 4. Renewable. Minyalo medi. Inyalo medi kendo higni moko 4. Koro gima duong' sani en ni jakom campaign nadi mondo oyud komno. Gima dhi timore bang' yudo komno ok wanyal wuoyi. Bende ok onego wawuoyi. Koro kada mondo iket wach e loga. Napenja na wacho. Ni sijui ni jakom dhi timo nang'o, dhi chung' kendo sijui. Mago en gima biro deal go at that time. Mwacho gi dho Kiingereza ni mano bridge that we shall cross once we get there. Onge tiende rikni gi paro aina. Gima duong' ahinya en ni wan kaka movement, Jimani movement manager komo chako kendo mosetayo higni gite. Wan kare kendo wan steady. Ka wang'eyo ni mbele kaendi weche beyo. Jo Kenya be goso neno tab magiseneno sirikal mar UDM higa achiel gi nus mosekalo. En gima bende ok chande nyiso ng'ato. Sani aneno ga video moro kaendi. Ng'ato orona. Kanyo wabunge mag jo Kenya kwanza go rumo Naivasha. Apa en okinyi kawuono. To jo piny gonu gimana yore. Nima gi jomo kodon machandruok Kenya kaendi. Nyiso ni piny rach kendo piny Kenya ka tung piny jo Kenya otuk kendo giwacho gi achiel ni chandruok ma gineno sirikal mar UDA en chandruok mapok neno kindi nyaka nini. Koro ok en gima tek nyiso jo piny, en gima ging'eyo giwegi. Koro kane kaka tich dwere matek ni Azimio kata ODM mbele kaendi. To gimwadhi timo as we move along to mano kadonje sana. Maling'ling moro bende nitiere chwanyruok e ODM kan ke paro mar jakom mar chung' AU Commission. En adieri kosen miriambo. Pok awinjo kendo kang'eyo maybe nyalo lero na matin. Ine jatend kweth manok. Kin jo magi. Kin jo ODM ogogo. Wach mani. Wuok mar jakom no. Kech giwacho ni nitiere fuok maduong' madhi dong' ma ng'ama dhi dino fuogno onge gi sani. Wano pok awinjo. Kendo bende kaka party pod ok waromo. Nakama jakom land ni dhi oko. Ni dhi chung'. Pod ok waromo. Wabro romo. Kaka Karango. Ibro lando kaka migawo mar chama. Wabro romo kaka Central Committee. Wabro romo kaka NEC. Wabro romo kaka Parliamentary Group. Nentimi ngepini mang'eny mag chama. Kuda kod coalition ma bro romo mbele kaendi mondo watwagi. To an kaka ng'atno man iye pod ok aneno gimoro malich ahinya.